madio piny. Machelo bentire kani Trevor kona ne Rozaah Buyu ni ka gidwa ni ODM odhi nyime to nyaka gimany Babu Owino. Mano e kama teko Sifuna nitiere nikech Babu is the mobilizer kende political party himself. Mane momiyo Sifuna tiyo kode. To ka ODM ok nyal kelo Babu to onge gima gidhi kelo ne Rute mesa kaka ODM. Nikech Babu ema sani jopiny winjo kaluwore gi gima otimore ne Jakom party mar ODM Ahero kawuono. Maendi Derrick Oloo Wuod Ambo Republic. Block number 7. Wachini ngen kondele Kisumu City. Adwa ni mondo awach ni Babu poko wacho no we ODM. Babu poko wacho no we ODM. Babu Owino motelo ne Embakasi East poko wacho no we ODM. Poko wacho kamano. Tadwa ni kenda wach ni sani ji osedonje siasa nikech elections biro higa mabiro. Jakom ne oa Kisumu kadhi Homa Bay to nodhi gi mtoka to Ahero chunge to wuoyo kodgi kane neno namba mag Ahero manochung ka wuoyo gi Jakom kata ka winjo gima Jakom wacho negi ne namba mang'eny sidang'. Neno clip moro mar 10-20 moko ka wacho weche moko. Sani en sa siasa. Sama ji 10 nyalo wuoyo go to an ka an jatend 10 go to kanye malinge magoyo video to kora golo ni nigo ne Jakom koko. Adwa ni mondo ine gima notimre Ahero kendo kaka ne Jakom obedo received. Jakom no bedo received nikech bed mane dala gi Jakom. Kuma osedongo kendo kuma osedake kuma parents ge nosetime business. Ma jogo norwake gi sironyo kaneno ni girwako nyargi kendo girwako jatend party mar ODM. Magin be mane gichunge ndara. Gine mane gichunge ndara nikech ka Jakom koro dhi Homa Bay okinge na Ahero kata manyako luko wa Kisumu. Yes. Magine mane gichunge ndara. Koro mano to en tactics maji mopogre bedo ge siasa to that is what it is. Ang'amo no beda piny gi ojende ma remb gi liet mi wacho